Mbele nyakora mgajuang mana en Governor Makakamega Wycliffe Oparanya wuok tung mosuo gi josiasa masani dar kuwuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo odhi e Kenya Kwanza. Oparanya wacho ni josiasa makamage gin andhoke madwaro mana mago madonje igi. George Bati miyo waler. Motelo ne chamo mama jatend piny moyier William Ruto, mana en Governor Makakamega Wycliffe Oparanya oseyo josiasa mag Azimio matito ng'wech kadonjo e riwruok mar Kenya Kwanza. Oparanya okoni piny Kenya en piny mar demokrasia kendo josiasa owinjo we bedo andhoke. Quite a number of members of Azimio going to Kenya Kwanza. This is very unfortunate, and if they are being enticed to move, this is an election fraud. We call it an election fraud because you cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Magitimore kinde ma jalup gavana Makakamega Ayub Sabula oyango ni odhi tiyo gi Ruto kata obiro ni nyocha ne oyiere bwo otiko mar ODM. Sabula okoni ne ochune mondo osir lwedo Azimio ka chunye owuon to ne nitiere e riwruok mar Kenya Kwanza. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, naeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie. Mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi kija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu. E kinde no gavana mama Chakoso wa Vinyandeti oluo ni orito mana mondo Ruto chamuma mondo chak tiyo kode yanga. Wavinya wacho ni atamala 15 mitero ne counties okoromo loko ngima jopiny manyaka giti gi Ruto mondo giyud olemo mawuok e piny owacho mamalo. Ka seneta mama Chakoso nokwambua owacho ni ng'at madwa donjo kuom oganda jowakamba nyaka kal mana kuom Kalonzo Musyoka. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja. Tukae na amani, tufanye kazi na rais Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika. Na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Ndiye mimi nakutuma kwa heshima zote, ukifika huko kama ulikuwa umetumwa, waambie ripoti ilifika. Na Senator Wambua amerudisha message. Amesema barabara the only inlet ya kuongea na watu wetu ni kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Kunyiso ni josiasa nyaka chiw luor ne joma noyierogi kod gima nomiyo yiergi. Jaod bura Masuna West Peter Masara okoni josiasa nyaka were kod tim mar tiyo gi jopiny kaka ngas mar chopo dwachgi giwegi. Onyiso joluo mondo mi ochung' motegno kendo mongirore kaka gisebedo e kinde mokalo. We cannot lose our identity because we have lost presidency. We will remain to be the Luo. We will fight for our right. And will not be a lesser being in this country simply because Raila is not the president of this republic. I want to tell all leaders who are elected, you should not auction your people. Your people voted you for specific party and for specific reasons. Before you cross over to another party, you need to come back and ask your people for the mandate if they accept for you to go. E kinde ni makoro piny owacho manyien donje telo, josiasa moko timo duto mar bede piny owacho manyien no koting'o nyaka jwang'o duond buche mane gichungo kendo miyo gitelo yiero matariko 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV.